Kawadhi mbele ni obila maboma ma Nairobi omako ji adek mawuok e piny Uganda kod Jakenya achiel kitudogi kod weche mahundu e gwenge mag Nairobi kod imbo mar Kenya. Achije ang'wen-go manomaki okinyi makawuono itudogi njore e kuonde dak ma Pangani, Isili, Majengo kod South Sea. Ne omakgi kod magina adek, achiel mar AK-47 manigi lisasi 30, pistol 2 mane nigi lisasi 21 ka obila nono maginago kaponi oseti kodgi e timo njore. Komanda mar obila ma Nairobi George Seda mane otelo ne apedhano oseyo tiyo gi ojende e chiwo arita e romo mag siasa ka onyiso jo siasa owene obila otim tijgi mar rito jopiny. This one was being used by them in the execution of their mission. And their mission is committing crimes. And these crimes, we cannot rule out. There are crimes which have been committed within Nairobi and others outside Nairobi. So in that regard, we are still pursuing through other aspects of investigation to see, or rather to link them with other crimes which have been committed elsewhere so that we can just name it wholly.